Wachak gi weche manyien, ng'at achiel owito ngimane e gwenge mag Samburu e monj ma ichich ni otim kod jokuo jamni mokonore kendo medo timo monj nyandwat mar hoho mar okak. Magi timore kinde ma jatend piny Kenya William Ruto golo chik ne jolweny kod obila mondo mi odhi e gwenge ma njore kod kuo jamni otimenewa koting'o Baringo, Samburu, Turkana e kind gwenge mamoko mondo girakre gi joma osebedo karocho kwe e gwenge makono. Jatend piny ochiwo ndalo 3 ne joma ni kod bunde tok chik mondo mi odwok e lwet piny owacho ka okoni kweth mag apisa mag arita kwe koting'o jolweny dhigo tach e gwengego nyaka gine ni arita odok e wang'e. Nimeambia waziri wa defense, nimeambia waziri wa internal security waketi chini, hiyo area yote ambaye tuko naye na matatizo. Tumesema from tomorrow everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali, ambayo hajapatiwa na serikali, they must surrender in 3 days. Na tumesema kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi, from tomorrow we are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school, until we have stopped this menace.